ni chenro makaka wanene ma dok wuok tich mogik mar dwe mar auchiel higani mar 2024 kamoro moro mintie nyakor mga jong'waro kini machiegni chenro makama biro ni kokalo Ramogi FM kod Ramogi TV okinyi ma kawuoni wamora ahinya ni kinde ka kinde yiero mar bedo kodwa ka wago mbaka opuonjore chema ka kod kacha nikech mbaka no bende ema gero piny kaka pile wabiro bedo kodi nyaka saa 4 mar wang'o nyango kapok wachako chenro kaka pile mokwongo nyaka lima nen to weche mosebedo kwaluo maber gi marach gin magi yemona chak kod Fred Governor oyawore nya Victor mos kuom tiegas manyoche chamo town uniken muga Victor ne omodho tiegas mapodoka modho poka modho tiegas machalo kama nyaka ne nyuola na ticha ngwen mapeka ahinya ka kamano to amos ikora moga juang kamoro moro magichiewe okinyi makawuono ne oyawre ruduto tie gode tie aure gi kuonde duto mantiere kaka pile ne jogo ma kamoro yudo achiedh nade kata rit ma kagi ka wagoyo ne gimos kendo jogo ma samoro ni ute mag thieth bende wakwayo ne giawi maber ne jogo mochiewo gi weche mabeyo bende wagone Nyasaye kamano Victor yena bende agone Gen Z mabondo mos makende nekech nyocha gikone giwito mojumbe margi mago jo Gen Z jo Gen Z mabondo nja ne owito mojumbe margi Victor giwacho ni mojumbe margi marehemu mano mana Gen Z mabondo a section mag kijende mawuok Bondo constituency manyocha ne oiko mojumbe margi kamano Victor hero kamano malunganya weche thoth kabisa ang'eni do penjani to ang'o mosebet kaluwo to paro Victor gima osebet ko aluwo wach malach kata wach manyo kore lach en wach mabende wan gode twaka en wach mar finance bill kanyocha ne ochakore aparo ni wago wiye matin wuok tich kae to wachako neno tich ariyo kaka ncha ne wajumbe debate kata ncha ne wajumbe wuoyo aparo ni chakre tich ariyo kobiro nyaka tich ang'wen nyocha ne wenge duto ne rango mana od bura kaka ncha wajumbe ma kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2025 to giwa jumbe bende mancha ne riwe lwedo nyocha ne waneno debate ma iye omoko magiko nyocha ne gichopo magi gigoyo mbulu magi kadho chik no kidieny miluongo ni second reading nikech ing'eyo ni paro mar chik kiloso to wan gi kidienje adek wan gi first reading ma ipedhie bill makamane od bura to iwacho ni debate matimore onge kaito eka iduogie second reading mabedo gi debate kata twak manyocha ne ntiere kaito bang'e no kokalo okang' manyo kale ni to koro biro e kidieny waluongo ni the third reading maparo ni gin gik mamoko biro go wigi kanyo kama koro amendments mamoko gi gik ma changes ma nyo iwacho ka koro nego beni biro birie koro en achiel kuom gima nyo aluyo to bende aparo ni tugo manyo Gen Z okelo mbele kanyo Victor kikiyena mondo mi asende nyoyo awegi kanyo hero kamano